Jaod bura machon no Mamathira bende jalup jatend piny mokwongo ma obedo e apisi kuom thuolo machuok e bwo katiba ma higa mar 2010. Pogruok osebedo e kind Rigathi Gachagua gi jatend piny William Ruto kuom kinde motelo ne riembe e tich. Rigathi Gachagua. E seche mane ochamo muma mar donjo e apisi higni 2 mokadho e mbele jo Kenya e alap ma Kasarani, Rigathi Gachagua ne onyiso picha mar jal manigi siso mar donjo e telo kaka jalup jatend piny, lemo mar 2 maduong' mogik e pacho ka. Ne oidho malo mapiyo e ngas mar telo kowuok e jaohala, jaod bura mane otiyo mana tam achiel kende, to koro ne en jalup jatend piny. To mana kaka ne oidho malo mapiyo mobedo jalup jatend piny, kamano bende e kaka ogwethe oko e apisi mapiyo piyo e thuolo mar jumbe 3 kama ne owinj bura mar thiche oko e nyim od bura mamalo kod mar Senate kaachiel kod buche ma podi nitiere doho makwedo thiche oko e apisi. Kopogore kod thule oko e lemo mar 2 maduong' mogik e pachoka, Gachagua bende koro ok bi yudo ber kata sirikal ok bi dhiale kaka jal mosebedo jalup jatend piny. Undercover security agents entered my room in Kisumu and bagged it. Pogruok e kind jatend piny kod jalupne ne otimore mapiyo mana kaka mil polo kowuok e osiepe mangita mane timo kampen kanyakla nyaka bedo jogo ma ok winjre kendo ok nyal kata bedo kamoro achiel. It's a WhatsApp group and it's updated as you go on, and the president updates it sometimes himself, the controller does, and we all keep on aligning. So sometimes he'll have a program, he'll move it from this day to that day. I get into my diary and change mine and align with his. You understand? So your team is no longer in that? No, I myself, I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access. Gachagua kinde mathoth ne oliero e kwano mbulu mag Mount Kenya mane owacho ni nokonyo Ruto e yudo kom jatend piny kosingo mar chiwo arita mager ne komno kendo keto otegu mar dino ne jogo ma ok nosirogi mondo kik sud machiegni kodgi. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. To ok ne ogik kanyo e wacho weche mag chiwo arita mager ne Komten Kenya kod sirikal mar Kenya Kwanza, Kanyadigeny bende nosiko puso weche mag ne sirikal en kambi kama ng'ato ka ng'ato nigi lemo kata shares. Mambo iko sawa. Chakula iko jikoni, karibu kuiva. Watoto ni wengi, chakula ni kidogo. Iko watoto ya nyumbani, iko ajirani, iko namna hiyo, na nyinyi mtulie. Chakula ikiiva, sisi ndio wenye kupakua, na watoto tunawajua kwa sura na kwa msimamo. Hatuwezi kuwa confused. Kuna mtu wajua watoto yake. Weche makamago emane ochwako paro mar thicho Gachagua ya apisi mochweyo thiche oko tok kane od bura mamalo kod mar Senate yude gi ketho mar mibadhi, dhi ataro mar chik, wacho weche manyalo kelo akweda mag dhoudi, dhi ataro kod chung mar buch ten migepe kod nyiso bad migepe mag sirikal achaye. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. Kata kamano, pogruok e kind Ruto gi Gachagua ne omedore ahinya dwe mar 6 e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Kanyo ne iseyo Gachagua kuom siro ng'anyono, gigo mane okwedo mochwe wuok oko e lela ka oseyo bad migawo mang'weyo maling'ling' e pachoka NIS kuom nindo e tich. Gigo duto mane owacho nomiyo medo mana guro msumwal e sanduge. It is simple. The Director General of the National Intelligence Service, Nurdin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. When he was appointed to the office of the Director General, because of inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service. Gachagua mane oyangore kaka jal mawacho adiera kata truthful man ne obedo jaod bura Mamathira kuom tam achiel, nobedo jating dai mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod DO kapok hape olwar kendo bedo jalup jatend piny kod otiko mar Kenya Kwanza. Jahigni 59 no manigi degree in Arts and Political Science koro dong mana kaka jago mane obedo jalup jatend piny mar 2 kuom nus tama.
E weche mag tuke, tim ma Kenya Harambee Starlets noduoge pacho ka kowuok e piny mar Turkey kama gisebedo ka gituge tuke mag Pink Ladies. Harambee Starlets noyudo loch achiel e tuke gi 3 bang' loyo tim mar Philippines gonde 4-1 e alap ma Emiran Stadium. Kenya nolo gi tim mar Russia gonde 4-0 kapok ologi gi tim mar Chinese Taipei